wachako twang'eyo mago motende kod weche mag nek mar jafwambo. Nonro dhi nyime ewi nek mar jafwambo ma ja Pakistan ma jahigni 50 ma nyowito ngimane bang' rakruok gi obila e kaunti ma Kajiado. Nek ma jafwambo no imedo okwedo mokalo gi riwruoge mag jofwambo kod mago makelo ratich oganda e pacho ka. Prime Minister mar piny Pakistan oloso gi jatend piny Kenya William Ruto ka odwaro ni mondo tim nonro matut ewi nek mar Arshad Mohammed Sharif. Report mar obila manotim e tesend obila ma Magadi yango ni Arshad Mohammed Sharif ma en jafwambo ma piny Pakistan onegi saa 4 otieno ma chieng' Jumapil gi obila mag GSU. Sharif noyudo ni e nyamburko mare apaya ma Kajiado kod wadgi Huram Ahmed mane riembo nyamburko no mar namba mar ndikruok KDG 200M. Kaluwore gi report man kobila, obina ma 7 dwe mar 10 2022 rakruogno nochakore kane obila mag okwach kich ma Starehe nochiwo report mar kuo mar nyamburko moro man nama mar ndikruok KDJ 700F, nyamburko mar jago moro moyang kaka Douglas Wainaina. Nonro mar obila nonyiso ni nyamburko mar Wainaina ne iluwo ndache bang' rameny nyiso ni ne en yo Kiserian. Apisa mag okwach kich ma sub-county ma Starehe nogo report ni apisa mag GSU ma Magadi Training School manowuok mondo mi gimany nyamburko no kod wuod jago no ma ichich ni nyoteki. Kaluwore gi apedha manobila gose chako timo, negiketa geng'a mar kite apaya ma Kwenia Kamukuru. Esechego noyudo ka Huram Ahmed kod wadgi mosenindo ne riembo nyamburko margi apaya no. Obila no temo chungogi, kata kamano negikalo ma ok gidew bilago. Kanyo emane obila nochako e bayo Magina manokuo kochomo mbele kod chien mar nyamburko margi. Gikone Magina no nomako Sharif kodonjo gi e toke kendo wuok e patwiye. Noduogo wito ngimane kane gichopo machiegni gi ranga ja Pakistan wadgi moro modak e kaunti no ma Kajiado. Kokalo kuom mbui mare ma tudruok ma Twitter, Prime Minister ma Pakistan Shehbaz Sharif owacho ni oseyo tol ne jatend piny Kenya William Ruto ewi nek mar Arshad Sharif. Jatelo no kwa Ruto mondo tim nonro makare mar ng'eyo gima dine kel nek ma jafwambo no. From my government, I've requested the government of Kenya to do intensive investigation and to find out the reason behind it and obviously punish the culprits as well. He was a young man who was obviously taking care of his family, and all our sympathies and our best wishes and prayers are for the family. We have already done the post-mortem and we are trying to send the body back home to the family. Yeah, and it is a mishap that happened with by the Kenyan police. In case of mistaken identity, this is what we have been told, that they were looking for some stolen car and they couldn't see the alphabet correctly. Migao mar obila ma pacho ka yango nek ma jafwambo no gitimo mos ne familia ma Sharif ka bende osingo ni nonro dhi mbele ewi nek mar jafwambo no. Riwruok ma jochung weche pacho ka Kenya Editors Guild kokalo kuom jatend gi Churchill Otieno okwa piny owacho mondo kastimo nonro ewi tho ma jafwambo no wirani ma biro nyiso ni piny Kenya ni kod nyalo marito ganda modak e iye jofwambo kanyakla kod welo malimo piny Kenya. Riwruok ma jofwambo ma pacho ka Kenya Union of Journalists okwedo mokalo nek ma Sharif kakoro gichich ni nitie weche moko mopondo e wachni kakoro bende gidwaro mondo miyo omako bila mitudo gi nek ma jafwambo no. Ringre Sharif ni e kar kano ringre joma otho machiromo kama no timne bero kendo igeno report mar obila.